Machiegni kendo nyako Ramogi obila ma Kiambu mako jal moro ma itudo gi monje kendo karamonjo kendo chuo gi pala jimokare gweng mama Muguga. Kalore gi obila James Ndegwa Kimani ma jahigni 43 nomonjo jaode mane giwerego dwe achiel mokalo ka achiel gi jal moro kendo weyogi gi hinyruok marach mag pala kapok noresgi kendo ring kodgi kar thieth ma Thogoto. Dana Olonde miyowa mathoth. En tim mobugo kendo mako dho jodak ma Muguga County ma Kiambu. Jal moro ma jahigni 43 moyang nyinge kaka James Ndegwa Kimani iwacho ni nomonjo kendo chuoyo pala mane en jaode ka achiel kod dichuo moro kendo weyogi kama rach. Alikuwa ameachana na bwanake na akawa wanashirikiana na mwingine, wakakutwa kwa nyumba asubuhi na ikawa wamendungadungwa na ikawa wamepelekwa kwa hospitali. Sasa ile kushtuka tumestuka ni bwana aliachwa, hataki kuachwa. Bibi alikubali, naye bwana akubali. Na ni makosa kubwa sana watu kuuana. Wachore ni bang' timo tim makamano. Achich nono lorore ot mar rito ngimane. Wira jodak makono nosechopo kama masira notimore. Kendo ne okong'ere gima ne nyalo timore ne achijno. Kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wamebojea hapa chini. Akajifungia kwa nyumba mpaka wakati ile polisi waliingia. Osiasa ile alikuja ndiye alimtoa kwa nyumba. Kalore gi komanda mar obila ma Kabete Anthony Mbogo mane oyango wachno. Achichno maki kendo nitie kar obila ma Muguga e seche ma ji ariyo mane oyudo hinyruok bedo yudo thieth e hospital ma Thogoto. Bibi aliumia kidogo lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCA Thogoto ambako anaendelea na matibabu. Amekuwa arrested na kwa mikononi mwa polisi na DCIA ambaye tuko naye hapa anaendelea kurecord statements za hawa wale waliona tukio likitokea. Dana Olonde, Ramogi TV.